Jothurwa mor. Jothurwa wil. Ero uru kamano. Hello. Awachonu. Junet nyocha owachona ni nitie nyasi maduong' Migori kawuono ni joseme keto wuodgi kari e kom kaka ogayi mondo achopi to omiyo be nyocha wacho ni asebudho aming'a kapok aneno joseme maloka ka mondo abi achop kawuono gomiyo abiro. Junet nieri en nyathi ma rikni. Ing'e ni nitie rikni gi rikni. Ok kamano? Jarikni jamuon nyoyo gang'o? E, to en ng'ama rikni. Otimo gik ma chap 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 ahinya. Kinde gi duto erokamano ahinya. Koro omiyo an gi weche ariyo kende madwa awach kawuono sani. Wan Seme. To joseme gi gin jomage? Ne gia kanye? Iluongo ni Sem Nyakodongo, Lang Luo. Joseme gi gia loka cha, kocha kacha nitie Seme. To joma ni loka ni duto te onge mane ok oa loka cha. Noa loka cha. Koro e oganda mar Luo, wan gi dhoudi ang'wen adi? Adi? Joka Jok, Joka Owiny, Joka Omolo, gi Joka Wanga. Winjo maber? Maber? Seme donjo ei group mar Joka Jok. Joka Jok ema nokwongo biro mokwongo e chogo maduong'. Kidhi e piny Achol kucha iluongo ni jopajok. Kinde mane gidhi ma gidhi mokwongo ma gigo dala e got Ramogi. Koro e joka nitie dhoudi mopogore opogore. Kanyo mantie Chuonyo, kanyo mane nitie Onyango Rabala, Chwanya. To kanyo ema nitie Nyikal. Nyikal e Seme. Paka joka Nyikal. Kanyo ma nitie Alego, ma wuod Molujuok, ma wuod Ramogi. Kanyo ma nitie Oywa, mane Nyakach. Kanyo ma nitie joma iluongo ni Owidi gi Rombo, mano Kisumo. Winjo maber jothurwa? Koro magi joma nokwongo go dala choo e got Ramogi. To bang' higni mang'e mang'eny to joluo moko odogo luwogi kendo. Jok Owiny. Owiny Sigoma. Mano wuok kuom jo Padhola. Modhi Manyala gi Samia koro kong'ado koro gibiro lokani. Koro Owiny gi gin e joka Ogelo e Alego, joka Ruoth e Alego, joma iluongo ni Jomur e Alego, joka Luo, to gin e joka Nyigoro e Asembo, to gin joma iluongo ni joka Dimo, gi joka Wilo gi Minyejra e Imbo, e joka Jolu. Grup mar adek joka Omolo wuok kuom Jaluru. Aluru chon ni West Nile to kod Eastern Congo. Gibe gibiro to gidonjo mokwongo ka gia Samia Manyala to ging'ado to giyudo ka koro winyo tiyo jalego kaka ng'enge. Tema koro gin gidhi gikedo go winy ma giduoko jo Alego e ruoth. Koro jokomolo gi ichoyi gin gin e joma nie game. Ga game. To gin e Ugenya miluongo ni jo gin jo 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 Kapuny, jo Kateg, jo Kanya, Kanyamuot gi jo Boro. To gin ma gin game. To gin ema gin kakan e Alego. Kane iluongo ni Kagan. Ae koro kendo koro ka bang'e kaka ne ji obedo mang'eny loka cha, to ji ong'ado ong'ado. Chuonyo ong'ado cho dhi okwongo dhi chula. Tae ging'ado gibiro cho ginene. Gibiro Lambwe. Ka gin chuonyo gi chwanya. To gi no. No nopiyo kuom chuonyo. Ae koro rachuonyo odhi cho kamilo ni huma. Madhi go e dala. Ka gidhi go dala kanyo ka gin gi no. To Nyangora Bala cha to ong'ado mochodho dhi dhiwa kucha. Loka cha. Koro Nyangora Bala ka. Gin yo Karungu. Joka Dem. Joka Buoch. Joka Nyamwa. Chuonyo cha kodhi kucha to pogore gi no nikech nowacho ni imiyo gi nyiri maricho. Joka nodar mo ong'ado mirimbo modogo dok loka cha. Koro e bang'e to joseme be ochako koro dogo biro mong'ado mobiro ka. Mano kaka joseme nong'ado mobiro duogo lokani. To mokwongo gite manotelo josakwa. Sakwa gin joka Wanga. Sakwa gi jo Uyoma gin gimoro achiel. Koro mano miyo jo grube ang'wen duto mag joluo kaka ne gibiro ka. Koro omiyo kane ji obedo mang'eny loka cha to ji ong'ado nam modogo biro loka koni. Joseme obiro chopo ka, Nyakacha obiro ka, Jokarachuonyo obiro ka, Josako obiro ka, joma iluongo ni jo ginene ni jo Kanyamkago okago Ramoth. Iluongo ni Ramoth. Gin jo Uyoma. Noa loka cha. Omiyo onge jaluo man loka ni mane ok a loka cha. Winjo maber jothurwa? Winjo maber? Koro Seme chopo ka, mobet ka, to winjo ka jaduong' osewacho ni giyudo jo Kuria ka, morwakogi ka. Koro gibedo ka gin gimoro achiel. Gima duong' ahinya en riwruok mar jomage? Joka Nyanam. Omiyo abiro kae kawuono. Koro ka wan gi ker, oduogi wuod Randa, wuod Arangi, Filesia, wuoyi motegno ahinya, ema en ker. To an an patron ma mare. Koro gima duong' en ni jothurwa dwaro ni mondo obed gimoro adi? Bed gimoro adi? Kuriwru to yudo gik moko te mudwaro. An antie ka, to an kodu ka. To gimoro nyocha owang'o iya. Kane gimoro timore Migori ka e liel kamoro ka. Ni gavana odhi e liel. To jomoko wuok kucha. Tigo gavana gi tear gas e liel. Nitie ni ng'ato tiyo gi miluongo ni police to kod miluongo ni provincial administration. Katiba manyien mane waloso onge gimiluongo ni provincial administration. Post mar governor en a constitutional office. County commissioner en ana chieth moro kanyo. Nya county commissioner onge katiba. Onge katiba mowacho sijui kia ni regional commissioner, sijui kia county commissioner, sijui sub county commissioner. Magi gin takataka mokelo akela gi chike moko manono mag gini mag gini. Omiyo polis ok onego tigo marach. County commissioner ok onego tigo marach. Wanyalo dhi mwalok katiba kendo. Gima timre ni president ok onego bed gi power mar keto jomoko mindiko timiyo executive powers ma gitiyogo piny ka ma gi undermine go devolution. Devolution ema enshrined in the constitution manyien mar 2010. Omiyo ng'ama iluongo ni county commissioner is an illegal position. Moko onego bed ni biro ka ni bogo ji, onego bogo gini ka gi kacha. Onego ti e bwo governor. Onego ti e bwo governor. Chief onego bed e bwo governor. Ng'ama iluongo ni sub county commissioner onego bed e bwo ka ng'ano. To ae jomoko dhi kucha to koro gibiro kucha nikech koro piergi opeko nikech ne en gi polise. Oyalo to wacho ni kia ni one term governor. One term governor merumo nowacho ni. In miyiero jo in miyiero ji thurwa ka. Governor noyier gi jopiny. Nyaka miye respect. Gi wajumbe. Gi MCAs. Ok kamano jothurwa? Ok kamano. Eh, ka ji odhi e liel, tichiwo respect. Nikech respect en two way traffic. Ok inyal bedo respected ka ok i respect jomoko. Omiyo adwa ni jowa duto te, jo MCAs nyaka respect MPs. MPs bende nyaka respect mage MCAs. To governor bende nyaka respect MPs. MPs nyaka respect ng'ano? Governor. Senator be ok kamano jothurwa. Ka watimo kamano to wanyalo dhi maber ahinya. Mana adwa ni awache kawuono to go apply all over the country. Nje wacho ni campaign ma premature ok nyal kelo kamoro. Kane yieri ni in MCA, tab jopiny kaka jo MCA mondo jopiny oneni. Tiji mar MCA no ema nyalo konyi kata ka idwa dhi mibed bunge, bunge nyime kucha. In mjumbe bende, serve jo constituency mari kaka mjumbe. Tiji ne mondo oser ni jopiny. Kidwa bedo governor, tibiro neno nyime kucha. Kata ka in senator be kamano. Ka in women rep be ok kamano. Mokwongo, mae ka wabiro tiyo maber jothurwa ma ji one tich mar ODM ni en tich maler maber maber. Mae gima dwa wacheko odiochieng' ma kawuono. Moko kata jok osewacho. Uneno gik moko dhi nyime kucha, nitie chandruok mang'eny ahinya. To an to ang'e ni an kodu. Adhi kucha asero Afrika kucha. To Afrika kasesero asero, sani aromo gi rais. Nyineno ka jan gi Museveni nyoro. Aromo gi Kagame, aromo gi Suluhu, aromo gi Ramaphosa, aromo gi ng'ani iluongo ni Sisi, asero joka malo kucha. To Addis Ababa en medire ka. Kadhi kuro ok omiyo ok omona duogo ka. Anyalo kata achamo breakfast gokinyi wuok tich tadhi Addis Ababa tich abich achako aduogo an dala ka. To chama mar ODM onego wager motegno. Yawuoyi gi osetiyo motegno. Oparanya ochung' motegno. Joho chung' motegno. Simbarati chung' motegno. Uyo. A strong ODM will only come through the unity of the leadership of ODM. And we must help those who are down here. ODM must stand the test of time. ODM will live beyond Baba. Even if Baba is not there, ODM should remain there and remain a strong political party. And this will only happen if we work together. We must work together. Don't try to bring a wedge between these people. If you see Joho, Oparanya, Simba, then you are seeing Baba. I want them to come up here.